Ramogi kumero kete RAMOGITV apisas mago bila pod manyo ng'at mong'ere kaka kang'ede ma iwacho ni ne owuok kendo pondo kuwuok e paro bila mana mudhaiga gi sani apisas mago bila luoni to kang'ede ne odhi kanyo mantiere kod weche motenore kod kwan jogo ma osewito ngimagi kaluwore kod kuong' moro moko puodhi mana entiere gwenge ma Kirinyaga kaachiel kod kaka mach nyalo bedo ne omuoch kar dak ma Embakasi manokel kod gas mano moyo ka ji mamoko owito ngimagi. Bende wantiere kod weche motenore kod limbe ma jatend piny Kenya William Ruto e pinyno mar Japan ma osebedoe kaachiel kod iko mar jafwambo ma bende omiyo kweth ma jofwambo kata mana familia ma jofwambo nitiere kod lit gi kuyo magi to kod moko mathoth magi weche momiyo pek. Nonro dhi nyime e wilal mar achich Kevin Kang'ethe matudo gi nek mar nyadendi moro e piny Amerika to obila ng'wen mamudhaiga inono wi wachno. Hiyo gari ya gasi iliingia kitu kama 10:20 hapo. Hiyo masande watu wanachipanga kufunga job. Hiyo gari ikaingia ndani. Wakati ilifika hapo kwa gate ikafunguliwa na soja. Nondo matinende nyiso kaka mach ne omuoche kar gas mani mradi Embakasi kendo kelo tho gi hinyruok mar ji. Ibadhe makamano okore dwar sika. Amiyo county ka wewe ka to dog joma ka revenue chamo pesa sawa. Mane gimo nyatimne. Gido county pe gino chilo ti. Ogire pesa kisawa sofu. Apisas machoko suwe county ma Migori okete nyong'ong kod johala matudo moko kuomgi gi mibadhi. Ramogi kaka pile layo matudro kari adek auchiel nono yude achiel kachiel e YouTube, Facebook to kod Twitter mar RAMOGITV wago kodi mbaka. Abro somo ote ma jogo moro na ote weche manyien ma wakeloni gi elak seche gi nyinga Uchingi Emmanuel jaloko maro en Wilson Ochuka bed kode chakruok nyaka giko machiegni. Kama chako eni apisas mag obile county ma Nairobi dhi nyime gi timo pedha mar achich manyo bodho etisendo bila ma mudhaiga kama nereko gengne. Kelvin Kang'ethe matudo gi nek ma jaherane Margaret Mbitu e piny Amerika higa mokalo isebedi ke manyo koro bila yango ni ne opusore moringo miru e kinde ma arita to nereko jiwe teseno. Kaka jafwambo marwa Eriko Wenga lero bila moko bende kori dadhogi e wi pondo ma jagono. En gima omako jopiny kod wuoro ka penjo en kaka dibed ni achich manyinge Kelvin Kang'ethe ma itudo kod nek mar nyadendi moro e piny Amerika nyopusore kawuok e sistem obila ma mudhaiga kendo olal miru. Lal mare no koro osemiyo maki obila 4 manyo rito stesend obila no. Ripot mar obila ma ochiw e yor aling'ling lero ni jago moro ma oyangore kaka okil mar Kang'ethe nyodonjo e sistem obila ma mudhaiga e kar sa 10 mar odhiambo mar chieng' tich adek kendo kwayo mondo miye thuolo mar neno achijno. Obila nyochiwo thuolo ne Kang'ethe mondo oge sel kendo one jagono oko kanye manyo opusore ma olal. Obila ma mudhaiga koro chungigo kibi kaluwore kod wuok mar achich Kelvin Kang'ethe ma bende gie sani koro apedha mare ong'aw malo mokalo tok tude kod nek mar nyadendi moro e piny Amerika. Oyangore ni e kindeno ne rik apisa motelo ne stesendno nen kod romo e iye kanyo sama nyo owinjo koko mar obila kalawo achijno ya paya maduong' ma Thika Super Highway. Obila lero ni Kang'ethe ne okomaki ni mar nyoringo yombo obilago kendo ne oweyo okil mare no e sendno. Jodito mag obila ma Nairobi ka otelne kod kamanda Adamson Bungei ne ochopo kendo chiwo chik ni omaki obila 4 mane rik nie tich. Jago ma yango ni okil mar Kang'ethe no bende ne omaki. Kata kamano obilago pod ok oyie mar miyo ripot mongirore e wi wachno. Kang'ethe nyochako ochwal e doho kendo doho nyocha ochiwo chik mondo ogeng'ne kuom thuolo mandalo 30 ka irito golo ng'eto kaponi idhi duoke e piny Amerika mondo donjne gi kono kata oyo. Itude gi ketho mar nego nyadendi manyinge Margaret Mbitu tarik 31 mar dwe mar 10 higa mokalo ka ripot yango ni ne ochwe gi pala nyading'eny kapok ojwang'o ringre e nyamburko moro e paw ndeke ma Boston Logan kapok nopondo kendo obiro e pacho ka. Eriko Wenga, RAMOGITV, Nairobi. Erokamano Eriko Wenga. Kwanji ma osetho bang' madho kong'o motimo kwire gweng' ma Kangai e kaunti ma Kirinyaga ochopo ji 13 bang' ji mamoko 3 wito ngimagi. Johera ma jogo wito ngimagi pod nigi buok kendo gichiwo sigando gi jafwambo marwa Dianda Ulonde nigi ler mathoth. Kangai manitiere kar chung' od bura ma Muya
Ngima chalo kama dhi mbele kaka pile, to kata kamano, kuyo to pod gidore moko kuom miere. Anyuola mang'eny ywago lal wedegi. Agnes Wanjiku en achiel kuomgi. Ngima nyo olokore ne bang' kuong marach ma jaode nyo madho kendo ma ochuo negi. Amekufa na mchungu mwingi sana. Na mimi sina mambo mengine kwa sababu mzee wangu ameenda na si kugonjeka, ni pombe tu. Na Jaod Agnes majengni 53 kena achiel kuom ji 13 ma osewito ngimagi bang' madho kuong'no ma ripode nyocha omuoch chieng' wuok tich tarik 5 dwe mar 2 higani. Owacho ni jaode nyocha ochako bedo gi rem mana bang' wuok e kar math. Kaniambia mimi hata nguo sioni, nikaenda kwa nyumba nikamtolea nguo akafaa. Mbonda ikakunja, tukaingia tukaenda. Tukifika Keru anatoa anaanza kutoa kulia. Tukaenda. Ondamo machuo kowuok e dala Agnes, anyuola moro bende ywago tho mar waigi kod nyathine. Kar gi ariyo duto, gisebedo kaka jonyiewo mapile ka pile kata customer e kar mathno. Kata kamano, ne ok ging'eyo ni wuodhgi e bano ne dhi bedo mogik. Hakuwa uhai. Naye anti alipelekwa hospitali hiyo siku. Kupelekwa hospitali alienda akatimbiwa. Halafu siku hiyo hakufaulu. Kwan maduong' mar jogo ma osewito ngimagi ne gin customers e kar mathno ma nyaka sani jogweng' osewang'o. Wachore ni odiochieng' ma masira nyocha otimore, nomigi math makende. Mimi nasikia wakiita wanaita Wanjokoya. Watu wanaipenda njuu sasa. Maisha iko njuu. Sasa pesa yenye hiyo pombe inatoka ni pesa nduni sana, ni 50, na ukitumia vikombe 2 utumie 100 ni kama mtu ametumia 500. Nimeona sasa wanaona hiyo ni rahisi, ndio wanapotelea kwa hiyo pombe. Jodak makoni pod medo se apisas magarita kod mamoko mag sirikal magiwacho ni oseninde tich ni mar mano ken masira mokuongo ma okel gi kong'o. Iko na miaka kadhaa. Hawa watu umesikia wamekufa, sio wa kwanza. Watu wamekuwa wanakufa, wakizaa kufa wanapelekwa kwa mto. Kuna mto kubwa iko hapo inaitwa Kanaro. Kila wakati ukisikia kuna watu wanatolewa Kanaro, sio wengine, wanatokana na hiyo pombe. We have arrested California severally. Since I came here, I know we have prosecuted or taken to court more than almost 10 cases or around there. And most of the cases we have not been successful, especially the case on Ethano, which we confiscated in his homestead. And we were told to produce the apparatus. Anyuola gi medo kwayo mondo konygi yudo ratiro seche ma giikore mar iko jogegi. Diana Olonde, Ramogi TV. Jopiny pod paro midhiero mar muoch mar gas yo mokalo manyocha okelo tho ma ji 7 kod hinyruok ma ji 250 e kar dak ma Embakasi. Ramogi TV koro yango ni johala mag chumbu kod wuoro mag yuto mapiyo ema wachore ni ne okelo masira makamano. Walter Nyambaga miyo mathoth. Hizo magari zipite hii line. Gari hapa. Magi e picha manyocho maki mana thuolo machuok bang' muoch mar gas manyocho kelo tho mar ji 7 kendo weyo ji mamoko 205 gi hinyruok. Mimi nimegonea gari, unaona hiyo gari imeungua. E tiponi jodak nenore ka gima temo geng'o jogo mani kod geche mondo kik chorre machiegni. E gari manokwongo wang'e rangach mar kar gasno nenore ka temo loso kod jogo mani kod geche mondo kik chorre machiegni. Mama wasifunge mlango hivi. Bang'e to mach maduong' muoch kendo iro marateng' dhuolore. Iro no duok kwa kaluora kanyo ka ng'ato gola puth njiri mar tony ng'wech mar tienda gi machama tuoni. Penjo maduong' ni to en ang'o mane okelo mach makamano? Hiyo siku nikiwa hapo nje, hiyo gari ya gasi iliingia kitu kama 10:20 hapo. Hiyo masaa ndio watu wanachipanga kufunga job. Hiyo gari kaingia ndani. Wakati ilifika hapo kwa gate, ikafunguliwa na soja, kaingia ndani. Kuingia ndani, driver wakati alifika ndani, kuna ile tabia wanakuanga nayo, wanakuja nje kutafuta watu wako na mitungi za gas kujaziwa. So especially wako wanaendanga wale ma retail, wale wanauzanga hizo gas. Na kwa mahoteli hivi, wale watu wanajua wanatumia gas sana. Nakuja nakuuliza kuna mtungi ni kujazie nini vitu kama hizo. Wachore ni bang' thuolo machuok tok yudo johala ma dwaro medo gas.
Jodak noneno jo alam moko kalidho kod aguch muya manyalo chopo par kadonje kambino. Hapa ni kuna amepata watu wa kuwekea gas. Mitungi ikaweka huko ndani. So wakati mitungi iliweka huko ndani akaanza kujaza. But mimi sikuwa hapo juu already ni, lakini nimeona movement venye inaendelea hapo. Na venye masaa ilikuwa imefika, mimi nikasema acha nifunge nifanye nini niingie kwa nyumba. Bang dakika par muya moro mar gas ne ochako saso jodak kendo familia mathoth nochako bedo kod chich kendo fwenyo ni weche ni osekethore. Kufika kwa nyumba kitu kama 10 minutes, kuna rafiki zangu walikuwa nje wakanipigia simu wakaniambia, bwana, hii gas atakao umetoka hapa nje, hii kitu inanuka zaidi. Kitu nilifanya ni kuambia familia, huku nje nasikia niko baya, hebu tutoke nje tuangalie nini inaendelea. Kutoka nje nikapata hiyo gas sasa imesambaa kila mahali. Ukitoka nje hivi ukijuguza unaona kama ndio mist ya nini kitembea hiyo gas venye na move kama wingu nje. Kitu ya kwanza niliambia watu ni tutoke tuende tukienda mbali kabisa. Tusikae karibu juu vetu mini head hii kitu taleta shida. Watu wakaanza kutoroka kutoka hapo. Watu wakaenda, wale wako surrounding area hapo karibu na kwetu, au walikuwa na idea mapema hii kitu imeanza kunuka, wakaanza kutoka. Dereba materela no mabende jadak mamiradi moyangore kaka Robert Muridhi bende obila pod manyo. But sasa madriver wanatake advantage kwa sababu ni garage, wanakuja na hiyo gasi hapo ndani. Wanakuja na gasi hapo ndani. Wanakamua. Gari kai imesimama tu hapo. Wananyonya kutoka kwa gari. Kuna gadget fulani wako nayo wanawekea mitungi ziko hapo chini zote, wakimaliza wanafunga wanatoa. Lakini hii vitu zikifanyika ni driver anakula hiyo pesa. Mitungi hata kama ni 20, 15, 10 vitu kama hivi itapatikana hiyo siku. Tuseme ilikuwa more than 10. Juu venye hiyo movement ilikuwa inaenda. Muridhi edereba moyangore ne riembo terela no monde kore kaka namba mar KBJ achela bora beach X trailer manyondo nyiso ni en mar jago moyangore kaka Abraham Mwangi mabende podi pedho kodobila. Machela mabende manyo kodobila en Steven Kilonzo ma en manager mar Ohala no. Nondo machela mabende timo kodobila en kaka terela no wuok e piny libamba ma Tanzania kololo itoktok tarik 26 dwe mar achiel higani kendo chopo e boma Nairobi tarik 1 dwe mar 2 higani. Achija ng'wen moriwo koda ka jatend Ohala no Derek Kimathi to koda pisas mag Nema nyochwale do kendo ma ochiwne obila chik mondo geng'negi kuom ndalo 21 ka nondo odhi nyime. Obila bende pod pedho ji mamoko 4 michich goro ne ntiere Ohala no mokelo tho ne oganda. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Erokamano Walter Nyambaga kuom nonro makamano. Ng'at achiel owito ngimane e kinde ma ji 5 ne omako obila kaluwore gi tulo manyocho muoch e tong' mar gwenge mag Enorethet kod Nkararo. Magi timore e kinde ma obila dhi nyime kod timo pedha mar manyo bunde manyocha ji ma ok ong'ere otiyo godo e muocho tulo e gwengego. Chris Owino nigi ler. Ywaruok e kind ogendni ariyo e gwenge mag Nkaro kod Isiria dhi nyime kod mako mach. Gwandruok makamano ne olal kod ngima rawera moro bang' ji mapod ok oyangore nyaka sani chiele kod magina chieng' tich adek jumani. Masira makamano ne omiyo komishona mar obila e kaunti ma Narok luongo romo kod tend nanga mawuok e gwenge mag Transmara e okenge mar kelo kwe e gwengego. Chieng' tich ang'wen jumani, apisas mag okwach kich kod obila ne omako ji 5 ma itudo kod nyayo tulo e kiewo mar gwenge ariyogo. Kwa sauti ya mzira haiwezi sikika, inaenda inafinywa, inafungwa, lakini wengine tunasikia sauti yao. Tutasumbuka hivi mpaka lini? Kwani serikali yetu ya Ruto haina sasa wao kwamba kuna watu ambao wanaostahili? Na sisi hapa tuko na title deed zetu. Hizi title deed zetu tuko nazo, watu hawataki kufuata title deed, wanataka kufuata ni wapi wamepazua mashamba kufikia ambapo demarcation walimaliza kitambo. Ambaye ilikuwa serikali imeshaweka kitambo mpaka wakati anatembea, na sisi tulikuwa tumeritika kwamba barabara imewekwa na mpaka ya section ya Ngarao na Nosain. Hivi majuzi siku 3 zimepita tumeamka kwa mashangao sana kupata tena jirani zetu wanatufamia asubuhi, wanatupiga, wanasema mashamba ni yao. Sasa tangu jana na leo kulikuwa na vita kali sana hapa. Gwandruok makamano osechako rocho nyaka arita mag jopuonjre mawuok e skunde mayudore e tong'
mar Enoret kod Nkararo. Commissioner mar County Manarok Kipkechlo Tiatia dhi timo limbe e gwengego chieng' tich abich e jumani. Nyaka sani kwan ji ma ok ong'ere dhi nyime kod yudo thieth e gwenge mag Kilgoris, Kisii kod Bomet bang' chiel kod tong'. We had one which had a stabbed hole on the brain that had gone so deep. We couldn't manage it because it needed a specialized surgery, so we had to transfer up to Moi Teaching and Referral, Eldoret. Unfortunately, this is a frequent occasion within this hospital. They love the place, so they come all along from Masai Mara because of our fast response and fast attention. Chris Owino, Ramogi TV. Ka odhi nyime piny owacho yango ni tudruok e kind piny Kenya kod piny ma Japan geto nyayo dongruok e sectors mopogore opogore ka piny Japan chiwo omenda maromo bilion 350 mabiro jiwo dongruok e sectors ka shillings bilion 3 biro konyo e yore timo nonro e wi tuoche mopogore opogore kokalo e bad migawo mar kemi. Kaka Lydia Okeo lero, piny owacho chiwo ler matut e sectors buora koting'o duoko chien nengo mar stima e pachoka. Elimbe mare madhi mbele e piny mar Japan. Jatend piny Kenya William Ruto kod sirikal mare orwako mano ma owacho ni en winjruok madhi kelo ber ne Kenya e sectors mopogore opogore. E ote mochiw gi jachiw wach e lo sirikal Isaac Mwaura, jatend Kenya oketo winjruok buora ka oriwo mano mar bero bad migawo matimo nonro mag thieth kod yedhe KEMRI ma oyudo siling bilion 3 ma koro biro konyo timo nonro e wi tuo mar kansa, tuo mar ayaki kod tuoche mamoko e pachoka. Winjruok ma kamago riwo siling bilion 15 mar jiwo teko mawuok e yamo e gwenge ma Meru, bilion 8 mar jiwo teko mawuok e chieng' e gwenge mag Isiolo, bilion 19 mar jiwo teko mawuok e bolo Menengai kod milion 800 ma jiwo kambi loso nyamburko ma Thika ma bende biro neno ni kambi mar Toyota oloso nyamburko mage e pachoka. Jatend piny Kenya katwak e piny Japan bende opoyo winjruok go duto ma kanyakla margi okelo ma ok tin ne siling bilion 350 kamano oriwo koda kagedo marulalo Malikoni madonjo Mombasa. I'm very happy that we have now concluded discussions on the development of Mombasa and the coastal region, including the Mombasa Gateway Bridge, Dongo Kundu Special Economic Zone, and associated infrastructure in the coast region. And we have agreed on an accelerated, time-bound execution plan, as some of these projects had been delayed. Piny owacho bende kokalo kuom jawache lo piny owacho Isaac Mwaura oyango lwar mar nengo mar teko stima e pachoka gi siling 3 gotongla 4 e unit ka unit, gino makoro kelo fungruok ne thoth oganda jo Kenya ma en kaluwore gi dok piny e nengo mar mauta. Mwaura onyiso jopiny mondo mi obed motang' gi ji makoro onore keyo kodhi mabandia mopogore gi kodhi mopuodhi ma piny owacho osebedo ka keyo ne jopur e kor gwenge ma Thurka. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Lydia Okeo. Wadhi nyime jatend kweth manok e buro pio Wandai kod gavana ma Siaya James Orengo wuok mager kod piny owacho kendo kwero motegno ni piny owacho kik chiw thuolo ne aput manowal ne chuko commissioners mag IEBC nyaka lipot mar NADCO chwale nyime od bura. Wandai lero ni Azimio biro bago ng'anyo pono ni apudno dhi nyime kod chuko commissioners mag IEBC ataro mar winjruok ma lipot mochan chwale od bura. Jotelo golose gwenge mag Sigomre, kaunti ma Siaya. Understand that some people are pushing for the reconstitution of the IEBC through an IEBC selection panel that is now for all intents and purposes moribund. Any attempt to reconstitute the IEBC outside the framework that has been established by NADCO will be totally resisted. How would you want a good IBC if you know an IBC that works according to your script can make you win an election? Ruto knows that he will not win the next election. So he will not form an IBC in another image. He will form an IBC in his image. And that's why he wants even Chebukati to be the Chief Justice of Kenya.
He wants a court in his image. Jod bura makarachuonyo dipo kuomo jod bura mondo bede opara manyime ni chenro mag pogo omenda mag basari ne jopuonjre otime yo ma onge kod mibadhi kendo mana ni jopuonjre mane gidwaro makende okweya oko kendo omenda gi ochiw e yor luor ma ok nyis achaya ne jonyuol kod jopuonjre. Dipo wacho ni kata doko ni komiti mar NGCDF ni kod ting' mar tayo chenro mag aguluno. Jod bura bende ni kod ting' mar chiwo telo makare ne chenro no. Oloso motelo ne chenro mar pogo basari mowinjore time kar chiwo bura makarachuonyo odiochieng' makiny. Forms mwenyecha wachiwo ji oseduogogi wasendagi system chege nindiko ne skunde osendike kinya chiwo chegegi ne skunde dago mondo jonyuol obedie dago mondo ok nyithindo to nie skul koro kanyal wacho ni gibedi to ng'ata man gi interest obi wadom do chiwgi e yo maber makage sia ofisa to ng'ama ne wandiko ni yudo chegni emoyude ma ok chek to ng'ama chielo odhi oyudo benefit mare ng'at mane wan wakia kore. Ana wuon adom do nyithi karachuonyo osom kata bed okan bunge pod an gi interest mar gik mawacho kik ibed academic ni ji ojas form kata kelo expert ng'iyo the forms mondo yud ng'ama ok nyal une mowach ng'ama owinjo wami kaluwore gi chan mantie kor gweng'. Ing'eni mano onge gabiro wacho ni ji nichiwe ng'eruok. Kamano nyako Ramogi kuom edo kete Ramogi TV nitie jogo maloso koda kapok kawo yo mokwongo Silver D awuro kongo maneko no aneni maler kawuok sare kama Gambo Migori County. Erokamano Silver Ivana Joy awuro ka kongo kelo masira maduong' walem uru to Nyasaye opar piny Kenya. Erokamano Eunice Atieno ber mane modhi kelo thieth nono koso. Erokamano Eunice kuom miya paro machal kamano. Ramogi TV nenore maler kan pala koguta Nigeria all the best. Erokamano kuom paro makamano. Derek Bright ng'ano omany mondo maki owelo nying Kenya ne Amerika mano piyo ma got kokecho jago mano ringo molalno omanye mondo mi omaki koketh nying Kenya. Erokamano kuom kete e Ramogi TV. Ntiere wuod nyago par ma onyango Alan mar Kamata mos no wuon Ruth gi Paul tapenji ere kaka chich nyalo wuok e jela ka polis okoyawo mano ujanja Kenya onge adier. Erokamano kuom oro paro machal kamano Facebook page mano mar Ramogi TV. Ma andele mwenyewe comedian Ramogi TV lera dua akoyo kwena nyola mar Jafambo Dickson and Migori Kaindi. Erokamano to mogika yany ben bela Uchengi Manuel oimore aneno oimore maler kan nyandemra kobwai mach mane omuochno nokelo lal mopogore serikal doka uting mar konyo jok masani masira ni ojuko. Erokamano kuom ote ma chal kamana singo ni ibro ndiko na ote kutoyote kod gigo mokelo nige lak sechegi abidu thuolo mar somo kikidi mabor waduo kod weche moko manyien. Pauline, you have won 300 Majina naitwa Pauline Piero Wawira Njage, naishi hapa Mrorongo phase 3. Sasa niliamini wakati nilipigiwa simu na hiyo namba walikuwa wamesema ya customer service. Tutakaa chini na mzee tupangane juu tulikuwa tumeweka 2024 resolutions. Sijatosheka, nitaendelea, nataka sasa hiyo 5M. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots, chagua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet, alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587.
Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ika. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Kamati mar od bura mochung' ne nono omenda jopiny ochiwo thuolo mar jumbe 2 ne Tend Ports Authority mar pedho nyim gi oboke manyiso kaka ne gitiyo gi omenda maromo shillings milion 300 mar chulo jotich pesa mabalang' mag allowances e higa achiel. Jakom kamati no David Kosingo koni KPA kotel kod jatatije Captain William Ruto ne orem pedho nyim gi oboke mayang kaka ne gitiyo gi omenda go kaachiel kod mamoko ma jono omenda mag piny owacho wacho ni chal ne otigodo e yor mibadhi. Kuom penjo mane kamati no dwaro ng'eyo en kaka jotich 5 matiyo wath ma Mombasa ne ochwal e ngas mamalo e thuolo mar higni 2 momed gi osara ma kore lach kaachiel kod okang' mar chulo jogo mane KPA tiego tije mopogore. Kata kamano Tend wath ma Mombasa koni gin kod neno moromo manyiso ni okenge duto mane gikawo gin mago maluwore kod chik. Paying people overtime allowances. Of course, many queries come in, but that is one of the issues that is outstanding up to now. Number 2, 2019-2020 and 2020-2021, 5 staff were employed at management level. We have just actually chased them to go and bring us the documentation and approval. The law requires that for certain level of management, the MD can be able to listen and vary salaries. And then you cannot just come to an organization, stay for 2 or 3 months, and then ask for a review of salaries. On the 239 staff that were paid when they were absent, the thing was, this thing happened during the COVID period. And during the COVID period, there was some of the staff were allowed to work from home. E weche mag thieth, lakteche molony e thieth ma nyarogno opwoyo okang' ma piny owacho kawo e yaro badgi kendo kelo thieth ma nyasani ne nyarogno e yor bero ma gikoni kawo seche matin. Nengo ne ok tek kendo ok owe mbala maduong' e del. Kaka jodito mondi yango, bero ma kama osechak timie kar thieth ma Kenyatta National Hospital kendo juma ka juma jatuo achiel mar nyarogno itimone bero. Pek maduong' ma pod jotuo ywago en nengo mar ng'iewo yedhe ma gikoni okumba mar thieth ok chul. E kar thieth ma Kenyatta waromo kod jatuo mar nyarogno matuoni osechando gi aming'a kendo seche bang' ya e bero more wang'e chal ka gima duogo. Ma jatuo ma osekali e thieth ma kinde ka kinde mag nyarogno ma okoni ne okonye kata matin. Okang' mar manyo kaka inyalo wil ne nyarogno onyuolo lemo gi lony manyasani ma piny Kenya ochako tiyogo bang' bedo ka giyoro jotuo e pinje ma oko. When you start dialysis, you have to go 4-hour session 2 times a week. And it is not easy. It depends with how you are going to react with your body. There are a lot of reactions of the body. Unaenda inakataa, catheter ina block. Unajua sasa catheter bado it is expensive to put a catheter. Bero ni mauyang kaka laparoscopic kidney transplant en wilo nyarogno kokalo e yengo manyasani mambala bedo mana matin. Rembende rumo piyo kaka lakteche lero. Laparoscopic surgery, as the name suggests, it's getting to the abdomen or a cavity with minimal disruptions of body surface. Therefore, you hear people talking about keyhole because a small hole. I'll be able to access now the internal organs of choice and target. And by so doing, you minimize scarring the patient. You're also able to minimize blood loss. Bero bang juma ka juma koro yangore ni timo ni jatuo achiel e kar thieth ma Kenyatta National Hospital. Chenro magidwani orure kendo thieth jatuo 2 e juma ka juma. Jotuo koni mor kod fuongruok nitie. Mak mana ni wich bar mar yath biro nyime nikech okumba mar kad mar NHIF ok chul yedhe ma winjo tigo. The medicine is very expensive. You'll have to deal with the medicine for the rest of your life. They are not that cheap. Kata bed ni piny Kenya osego kenge thieth mar nyarogno ywak kod ting' mapek pod dong' ne jotuo makoni nengo thieth kod yedhe ni malo kendo gibiro mar okumba mar thieth manyien mar SHIF gin kod geno ni thieth biro bedo makare kendo nengo ne biro dok chien.
Judith Omondi, Ramogi TV, Kenyatta Hospital, Nairobi. E wach malit en ni jafwambo anyuola wede kod osiepe nowuok oko kar romo mar yoro chien mar alam mar ko jafwambo mosenindo Dickens Wasonga e kanisa ma St. Stephen Cathedral ACK e kadak ma Milimani Kisumu. Mosenindo Dickens ne opar gi osiepe ka achiel kod familia mare kaka jal mane en ranyisi matelo makare kendo tho ne oyo fuok mang'ong'o e dier oganda okwa jopiny kod jotelo duto makine chop mar ko Dickens dalagi e gweng' ma Ulago Kamkwaye sub-county ma Bondo kuma nyasi kine timre mondo onya kwe kendo kik ng'ikruok kod koko mora mora mienj. Warigret ahinya ni kapok ne obet kode kom mondo chak tiyo ne jo media ma Kisumu to Nyasaye koro kawe. Onge mana gima wanyalo timo, waduoko mana Nyasaye erokamano to wakwayo mondo familia mare bende obed gi kwe. Ne wawinjo ka josiasa mamoko chalo ka gima chiko lweny e liend osiepwane. Wakwayo josiasa gisekonyo wandi kendo osiepo osekonyo wandi kendo well wishers osechung' kod wandi. Waduoko negi erokamano ahinya. Lakini ka wachopo liel wakwayo mana kwe. We remember him as a very strong person. For us, he was a leader in the family. He would give us direction. And based on his teachings and his guidance, we are strong now. Dickens, my private media advisor. Ondiko articles makala par. Dickens not describe Kisumu kabisa kaka plan ma Kisumu dwabet. Kendo en mano miyo ndiko mang'eny mane other journalists ndiko Kisumu ne kao information ne wuok kuome. Kendo kana samoro kwaneno ka weche nitie nwabet kode for a long time. Kata mtoka monege no nosetinga denga indi. En tho malit kabisa. And jomose dhi through it ong'e ni olit nikech en gima biro apoya ka ok ipar. Tapani ne jomo yie kuom Nyasaye momiyo wan e kanisa maka ong'e ni tho ok chik ng'ato. Tho biro mana apoya seche moko. Wadhi mesa mar ohala moko kuom apisas machoko Sure County ma Migori oketi nyong'ong kod moko kuom johala mayuak ni apisas go chunogi mondo gigol asoya eka migi lesen e nengo mayot. Jafwambo marwa ma Migori Juma miyowa ler mawachno. Piny owacho mar kaunti ma Migori dhi nyime kod chiwo lesen ne johala e kaunti ni. Chenro ni ma itimo chakruok mar higa kendo itimo kod apisas machoko osuru. Ywak nitiere ne mibadhi osebedo kokwako. Moko kuom johala ywak ni moko kuom apisas machoko osuru osebedo ka chunogi mondo gigol asoya eka gichulo omenda mar lesen man piny. Kidhi Nyasare ka johala ywak te, kidhi lain makani johala ywak te. Donge ni ang'o matimo? Wabiro chulo ma 4,000 kokuno ketwa piny gi kaunti ni mano timo. Jojo Tino mantiere kod kar loso nyamburko en achiel kuom johala ma ywak ni moko kuom apisas machoko osuru. Otino bende osebedo ka chulo omenda maromo gana 21 mar lesen higa ka higa. Wach ni apisa machoko osuru ne ondikone ni nyaka koro chulo omenda maromo gana 41 bang' kane otamore chiwo asoya e higa ne. Kana ibiro nyoro ka nakolad kod gima tam na pana adwaro rate ming'ado go license ken 40 obed 40 ken 30 obed 30 ken 21 mindiko kata makichulo ka obed 21,000 iwinjo. Koro kana dagi golo bribe single for beach to trade license office obiro ka okao license ondiko alok 40,000 hapo kati menya kama nyaka nene ka penjo tino 40,000 ng'ama dhi chulo utino koni embo kia ko wan be ni dhiero wan ang'o matimore e county wan. Obokni ma ondikne ne onego chulo osuru maromo gana 41 kod apisa mafuere choko osuru chieng' tarik 7 mar dwe mar 2 mar higani. Kata kamano ne oduogo kawo kod apisas machoko osuru kendo miyo obok machielo mandiko ne koro onego chulo omenda maromo gana 21 odiochieng' manyoro bang' kane openjo kaka lokruok e omenda michulo obiro. Okinyi kane oduogo gikawo invoice mondik 40,000 koro gindike koro 21 kaka chulo pile macha gikawo gidhi ka ma 21 koro kuma gitere macha kia mibadhe makamano ok onadwar ka
Amiyo county ka we ka to don ke joma ka revenue ki chamo pesa soya. Mane ko mong nyatimne. Gido county pe kino chilokti. Ogiri pesa ki sa so fuga igot. Johala ywak negi kale matek e lwet mokum jochoko osuru ka giwacho ni moko kuomgi osbiro ka koro dwaro soya kod wang' matek. Johala dwaro mondo piny owacho mar kaunti ma Migori koro keto kengi mar kedo kod mibadhi ma okwako sekta ma choko osuru e kaunti ni. Koro lokgi mondo jomoko obi ochak manyien. Ng'eni ng'ato kobiro manyien kamoro to luor. Ubutiyo maber, ubutiyo gawani maber magitieki. Okang' mar manyo duoko kawuok kuom piny owacho mar kaunti ma Migori mar ng'iyo kenge ma giseketo mar kedo kod mibadhi. Bende johala koro ywago ni okwako sekta mar choko osuru ne ogore lwanda. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jagoro mong'iyore migawo maloch gwenge Teresia Mbaika okone tend counties mathurka mondo ket maine chenro mar choko osuru kokalo yor lony ma nyasani kaka yor dino rode moko ma osuru ma ichoko kuom jopiny nyalo lalgo. Mbaika wacho ni counties mathoth e pacho ka ni kod teko mar choko osuru margi mang'eny ma ginyalo konyo chwalo chenro mag dongruok ne jopiny to mana ka oket chenro makare mar choko osuru e lony ma nyasani. Oko nitie counties ma chako chenro mar choko osuru kokalo yor lony ma nyasani kendo gichoko osuru mathoth. Mbaika ne loso kinde mane olimo gavana ma Homabay Gladys Wanga kama gavana Wanga ne oyango ikruok ma oseketo mana ni osuru ma ichoko e kaunti otige yo mowinjore. There is a lot of encouragement to the counties to also unleash their potential because the potential is there and we commend the governor. Look at the journey last year, same time, the collection of 318. And this year, the same time, 674. That tells you something. There must be something they are doing different to ensure that they enhance their own source revenue. And one thing I've noted is embracing technology. We did the Revenue Administration Act, then we did the Revenue Board Act, which enabled us to bring on board a team of dedicated people whose job is just revenue collection, away from finance, which also has many other responsibilities other than revenue collection. And then we have tried very, very hard to deal with the issues of integrity issues with them, because the biggest problem is pilferage. We've tried to deal with those at the administrative level. We've tried to digitize so that we're able to be more transparent. Koro mogiro kamano kuom medo ket Ramogi TV nitie jogo maloso koda kona bokawo thuolo mondo mi amos giro kamano Nancy Sharon achiel kachiel ka intiere e gwenge mag Seme wacho ni Ching Manuel aneni kendo amor gi kaka ukelo weche manyien. Karon Olango Kanindori wacho ni en achiel kachiel kod Elizabeth Kanira Nalo Yoma, Stephen Obed Kani Rarieda, Dawa Angeline kantiere Game Kaudha awuoro gik matimore pacho ka ndiro kamano Karon Olango kuom kete e Ramogi TV gin ji mathoth ma bende wacho ni nena gi lak sechegi antiere kaendi kod jal ma bende wacho nena achiel kachiel ka intiere e gwenge mag Kisumu. Kamano kuom kete e Ramogi TV intiere ng'at maluongore ni Shem Otho bende ng'isano Ching Manuel aneni ka achiel kachiel ka antiere e gwenga mago ma aneni closely following e weche manyien kendo amor mathoth in kod Ndege Otho kod mamane Isdora Otho umaro kamano kuom kete Ramogi TV. Nick Ohala wacho ni anene maber kantiere gwenge mag Kikuyu Town. Kamano ni kuom kete e Ramogi TV nyakwara mga jwangi kidhi mabor kwa duogo wantiere kod weche mag tuke. Torugi mage weche manyien to chuny mbaka en nyiero ywak kod muodo lak matwak kod duond jopiny nyakora Ramogi jog machiegni neno weche manyien
Ma en Rupiny kod Mbaka Oromo. Ramogi TV. Kitumbe mawa kelonu otenore ndadu magi. Ramogi Night chenro makeloni luwo benga luwo rumba kachiel gi ajao. To kure kodwa bedo mondisore. Ano pete kandiko jokokota we imam. Ana miela zipea onge ngama wacho. Wela pomo chandaga. Umechiwa kanino. Ramogi Night. Tumoketo wiya. Makinungo. Ticha beach ka ticha beach sangwe notieno. Kopogore kod tuke mamoko kaka jackpot e shabiki.com nitie tuke moko mathoth ka Joseph Mwanza jariemba boda moke boma ma Machakos e jaloch mokwongo moloyo silings milion 1 e tugo mar Avieta e shabiki.com. Yango ni bedo kod horruok ne okonyelo omenda no. Steve Maunda mochung'ne lony kod riekni manyien e shabiki yango ni gin gi tuke mathoth manyalo miyo ng'ato thuolo mar lawo mich mopogore opogore. Ndio. Wewe ulitaka vitu zote ukaenda kwa Avieta kwa nini? Na huko nje watu wanasema bana karubani kana wabeba. Avieta ndio deal. Why? What do you mean? Unacheza na pilot. Unakuwa rubani na unajiamini. Nilikuwa nacheza tu. Lakini kiwoga tu. Unakasha kabla haijafika 10 nikaendelea hivi nikaona hii kitu ni kama ni mzuri, lakini nikawa najiamini siku moja lazima nitawahi kitu mzuri. Mimi ni mwana boda na pepea nikiwa kwa boda. By the way account yangu ilikuwa na shilingi 59 shillings. Nikaweka 30 na 20. Hizo mbili zote nikatoa zilinipea I think ilifika 1200. So ndio nilipandisha stake. Nikaweka 50-50. Nikaendelea hivyo wananigonga kidogo naangaliana na pilot. Ninawakula. Alright. Ikanipeleka mpaka nikapata account ilikuwa na 3000. Sasa unajua hapo woga umenitoka. Nikaweka 500 na 100. Okay. Chini. Nikaangalia 500 nikawa ninaoga sana venye imeenda. Sikuvumilia ifike 10. Ilipofika 900 nika cash out. Okay. Hii so nikasema hiyo nawaachilia. Naachana nayo kabisa. Okay. In fact hata nikaegelea kwa motorbike, hata mteja akapanda. Na nikaenda nayo tu kipepea. Angalia tu kidogo ilienda. Ilipofika 1 million ndio nikaigonga. Nikakasha out. Sikuwa naamini by the way. Ulifikisha mteja vizuri? Nilimfikisha vizuri lakini ile furaha nilikuwa nayo karibu nisimuitishe do. Sikuwa naamini by the way. Nilikuwa nafikiria hii ni demo. Nikatoa 70. Nikatoka. Basi. Most of time nilicheza Avieta napata pesa nalipa fees. For real? Yes. For real? Na nikushangaza. Hata nilikuwa na bike ya loan. Nilisaidiwa na Avieta kuilipa. Yes. Kwa hivyo wewe umesema becoming a millionaire in seconds is very possible na Avieta. Very possible. Naweza ambia wasewanduthi cheza Avieta. Hii ndio deal. Kama si kuwa na haraka ningegonga hata tu. I hope watu wako pia wataendelea sasa mabesi zako wataingia kwenye Avieta. Wameingia already. Si ndio? Kuna wengine hata nilipata asubuhi wakicheza zingine nikawaambia wa shift. Wa shift kwa shabiki. Kabisa. Ndio the best. Wewe ni shabiki. Mimi ni shabiki. Wewe ni ambassador wao. Damu. Joseph amesema yeye aliamsha senke yake akafika stage before 6 am ifike akona 1 million from 59 shillings. Uko hapo. Avieta inapatia wase millions in seconds. Avieta ya shabiki. Kuwa captain. Ingia kwenye www.shabiki.com, enda kwenye Avieta, anza kuwekelea. Ikipanda cash out. Ukiona inaenda as long as haijafika 50,000 hapo kwa multiplier bado uko na chance. Wacha ipande. Ndio iko. Ivory Coast ne oniano kendo yudo gol achiel e tugo kindgi kod DR Congo kidieny manus finals. Gol manolo kod jatugo Sebastian Ohala e dakika